Jood bura opuodho gwelo mar Douglas Kanja kaka ogai manyien mar Obila. Ka gipuodho gwelo mare, Jood bura onyiso Kanja mondo rakre gi timbe ma Obila nigo mar lal kod jo Kenya, to ahinya rowere ma yande obago ng'anyo e pacho kaendi. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, wach mar tend Obila dhi ataro gi chik bende nosiem ne Kanja. Douglas Kanja Kirocho. Bang' chenro mar gwele digni kuom jumbe bura, to komiti mar od bura goyo kogno Douglas Kanja Kirosho koro nyalo bonjo bang' od bura puodhe. This house approves the appointment of Mr. Douglas Kanja Kirocho as the Inspector General of the National Police Service. As members of that opinion say aye. Aye. Will those of the contrary opinion say nay? No. The ayes have it. Douglas Kanja mane ochako tiegruok mare mar Obila higa mar 1985 koro rito chamo muma kendo chako tich ayanga kaka ogai manyien mar Obila ma pacho kae. Kanja man kod lony maradhai e bad migawo mar Obila mag majoni kata GSU oyudo sir maduong' kowuok kuom jo od bura. He's not antagonistic, Mr. Speaker. He's a calm, disciplined officer who, even if he interacts with other officers in all ranks, they will tell you that he has a listening ear, which is really one of the attributes of a leader. We need an Inspector General, Mr. Speaker, who will get out of those air-conditioned offices and go to the ground and go and see what is going on. And I can attest that Mr. Kanja is one such gentleman who listens to issues raised by members of parliament from experience, and I have no doubt in my mind that he is going to deliver. Kata kamano, jo od bura onyiso Douglas Kanja mondo tiek wach mar Obila ndhiyo kendo lal kod rowere ma osegoyo tach e dweche bura mokalo. Jo od bura bende dwaro mondo Douglas Kanja oneni Obila oluwo chik kendo miyo luor katiba e bwo telo mare. Make sure that he respects the rule of law. Respect the judiciary. Make sure that if there are any court summons, you respect them. Because if in that office you don't respect the courts, then Kenyans may also start disrespecting the courts. And when that happens, that becomes anarchy. The issue of orders from above release the police to do what they have been trained, not what they are told to do. The Speaker, we realized this when we were on the streets, when somebody just say, what are you doing with those MPs? Tear gas them. Very wrong. Douglas Kanja ne ogwel kod jatend piny William Ruto tarik 25 dwe mar 7 higani mar bedo ogai manyien mar Obila bang' Jafet Kome gwetao kaluwore kod ng'anyo mag rowere mag Gen Z. Douglas Kanja ne en komanda mar Obila mag GSU kaachiel kod jalup ogai mar Obila ma pacho kae. Gwelo mare biro e kinde mabad migawo mar Obila ni e nyong'ong bang' ogai mar Obila ma kojolo Gilbert Masengeli yudo twech mar dweche 6 kuom chayo tik mag doho. Tich maduong' mochomo Douglas Kanja tok chamo muma en keto e tim chik mar doho mar mako Gilbert Masengeli kendo tere e od twech. Bang' od bura puodho gwelo mare, Douglas Kanja Kirosho koro ni ong'ala manyime mar bedo ogai mar Obila mar 5 ma pacho kae e bwo katiba mar 2010. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.